Luo e kaunti ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Kidek golne chik mar make ponono ok obi chopo e nyim kamiti mar seneta mochung' ne omenda. Seneta ma Kisumu manoeri Fred Outa ogolo bwok makamano bang' kane olero ni kaluwore gi lipot mar Auditor General, omenda moloyo bilion 2 ok oler e lipot kaka otigodo e kaunti noero. To chandruok omako kaunti noero koriwo nyaka rem chulo lakteche, nok mar pi kaachiel kod weche mamoko. Odiochieng' ma kawuono adwa ni mondo awach ne jo Kisumu County ma wantiere godo ni wan kod lit kendo pek kendo gi ywak kaluwore kod auditor report mar 2018-2019 mosegol oko kaulo pesa ma kore lach ma Kisumu County otiyo godo arietha kendo ok okelo ber ne jo Kisumo, kama wayudo ni osiptende onge yath, ndara onge, pi onge, to pesnigo nyaka sama wawuoyo ni endi ok ong'e kaka gitiyo. Mae manyiso ni nochuna kaka senator maru ma Kisumo manomiyo tich mondo odhi okelnu pesa kendo otimnu oversight kaketo rameny e weche mag Kisumu County to gi pesni kaka odonjo kendo kaka gitiyo. Emomiyo nyocha waluongo Peter Anyang' Nyong'o mondo obi e Senate mondo onyiswa ni to bilion 2.4 ma auditor report osegolo kendo osendiko mokete koke mawacho ni olal. Pesni gi gin kuma nade? Mae en bura manyoche ne olengo kowacho ni odhi oko, to kare ok odhi oko. Aneno mana ka odhiambo igolonwa picha kama ene gi jotelo mawuok e county ma Nyanza ka, ma koro nyaka sani pok obiro mondo onyiswa ni to bilion 2.4 to sani kata doctors pok ochul dweche 3, yath onge osiptal, PPEs ma doctor tiyo onge, to pesa ni to ok onyal biro mondo onyiswa to pesa gi to noseyudo te. Emomiyo wan kaka Senate, kaka nosemiya tich, nyiso ni nyaka koro adhi asunt Senate mondo ondikne barua ma kar kende ma waluongo ni summon mondo polis kama nitiere nyaka dhi ywaye makele mondo oduok penjo kama bilion 2.4 obetie. Mae en wach moketa Kisumu kaendi kendo en wach mapek mok anyal weyo, ok en siasa, en wach mogol kod Auditor General kendo ripodno wasesomo kendo asemiyo leaders te ma Kisumu County. Maduong' madhi timo en ni kosebiro kanyo kata kosekele gi polis mondo oduok report gi, wabiro kawo report ni achiel kachiel gi chik momiya kaka senator mondo ami anti-corruption kod DCIA mondo tem luwo chik midwaro mondo jogi molal kod bilion 2.4 gi okel e mbele doho.